ing'iyo machal ka salad to king'iyo duonde ni ma ne duol mochung' ne KEBS, mano duol mochung' ne puodho rang'iny mag weche mopogore opogore pacho kaendi kata mana chenro mopogore opogore. Ka bende wang'e ni duol mar KEBS juma mokadho ne gichiwo kwan mago mag modhi ma bende ok owinjore oti godo kaluwore gi rang'iny mag modhi ma kamano. Ka bende koro kiny ma kawuono kembe mochung' ne theth kata mana migawo mochung' ne theth gi kembe okiny ma kawuono bende biro bedo gi romo ma bende gibiro bedo godo en kaluwore gi modhi ma bende nogo marufuku. Mana kaka inene TV ni kanyo, mago gin moko kuom modhi ma bende nochung e chiro ma pacho kaendi kaluwore gi rang'iny mag modhi ma kamago. Mage modhi ma bende neno kanyo, modhi ma bende oriwo bahari fry, nitiere fresh fry man gi saumu, fresh fry mate pure olive gold, nitiere postman, rina, salit, tili, kachiel kod top fry.